rito mondo mi wane nikech ang'eni sani jo Kenya nigi riyo kendo gidwa ni mondo gigite otimre kata kawuono kanyalore. Promises gi dhi konyo maisha gi, lakini ng'eni nitiere procedures manyaka lu. Moko nitie madhi dwaro kata ni mondo sheria olok matin, moko nitie madhi dwaro ni Ruto jatend piny ok nyal tiya kende ni o make declaration kende, nitie nyaka luong ji achiel ariyo adek ma usika gi different departments mondo mi otimango mondo mi oket ratiro e weche moko mo promise Kenyans ki. Koro ng'eni kata ka wawacho ni mondo wageno ni mondo gigi otimre kata kawuono to ok nyalre, nitie mana manya timore kaka koro Fuliza jogo wayudo mano konyo ji like minya tim sani kendo aseneno ka jatend piny ong'iyo to neno ni minya tim sani watim kawuono watieki kaka judges mosebedo kokao higni mang'eny cha odonja ni ito wacho ni ma inya tim sani we watim sani lakini nitie moko manyaka kaw time matin but the only thing manyalo konye koro gi jo Kenya marito manigi expectations e weche mano promise gi ni mondo ket mikakati mar mondo kata ka girito to gineno ka progress moro nitie, kik ni weche odhi oling thi koro mokwane kata ni ang'o matimore nowacho kama to koro kwane gima timore kaka koro wach cabinet secretaries the other day kane owacho ni o promise a 50-50 representation in cabinet okochopo, lakini ne waneno ko temo ochopo kamoro. Koro ng'eni wageno ni kata kodhi ka PSS kata gi CSS waneno ka gima nitie dalili ni odhi timo ng'odhi continue with that goodwill mar include more women in parliament. Koro ng'eni kodhi gi that strategy to ji dhi bedo patient kata kokao 3 years kata kokao 4 years but by the end of his term mar 5 years kopo nono ni mane term modwa no serve to wane ka nitie pogro kaka nochako gi kaka yeah mana kamano be nyabedo ni okotie ko pod en gi thuolo machielo mar bedo jatend piny Kenya kendo kapono no yiere bende to kiero mar higa mar 2020 kod abiriyo mano yiero mabiro. Kamachielo nitiere wechego mag osuru koro loko nying KRA mano en ga Kenya Revenue Authority mondo bed Kenya Revenue Service gik mantiere kar kacha kama na achiel kuom lokruoge moko mane owacho ni nyalo konyo ganda mondo mi choko osuru ni ochopne nyaka jal man piny kacha jal moro ma ok nega tien golo osuru kata ni mondo ka osuru ko kuome kata mondo mi oter osuru mare mondo yud yot en paro moro maleo kendo makare manyalo konyo ganda kachiel kod chulo gope mamoko mabende no wacho ni en thuolo mara tiyo kod kata usuru mwachoko e piny Kenya ka nikech wacho ni usuru temi choko tiyo kuom chulo sara mag jotije piny owacho kachiel kod weche moko wacho ni recurrent expenditure moko nyalo bedo ni tiyo go atiya pile ka pile ma tiyo go e apisi